Kapod wan e weche motenore kod duoko mar penj maduong' mar KCSE ma bende nogol odiochieng' manyoro. Kendo jopuonjre kod jopuonj kanyakla e thoth skunde duto nomor kaluwore gi duoko ma kamano. E gweng' ma Nyanza, skunde mopogore opogore noyudo duoko makare. Chal momedo ting'o nying skundego. Ma e kaka moko kuom skunde notimo. Maseno School, kwachako gi Maranda High School noyudo kanyo mean mano mar 10.2. Maseno School noyudo mean score mano mar 9.8. Asumbi Girls oyudo mean score mar 9.78. St. Francis Rang'ala Girls oyudo kanyo mean score mar 9.6. Agoro Sare Boys, mano skund yawuoyi ma Agoro Sare bende ineno kanyo koyudo mean score mano mar 9.3. Kwadhi e duoko mamoko mago mag skunde mago mag Nyanza, nitiere kanyo skul mano mar Mbita High moyudo kanyo mean mano mar 9.2. Oriwo Boys bende oyudo mean mano mar 9.2. Thurdibuoro Secondary oyudo kanyo mean mar 9.1. Ogande Girls mantiere county mano ma Homa Bay oyudo kanyo mean score mar 9.0. Nyakach Girls mantiere county ma Kisumu oyudo kanyo mean score mar 9.0. Ne skunde mamoko mag Nyanza, Horero Boys mantiere county ma Homa Bay oyudo mean score mar 8.8. God Bura Secondary oyudo mean score mar 8.8. Ndigwa Secondary oyudo kanyo 8.7. Ng'ia Girls mantiere county ma Siaya bende neno kanyo mean score mare oyudo kanyo 8.6. Malira Boys oyudo kanyo mean mano mar 8.4. Mago gin moko kuom skunde mopogore opogore nyakwar Mgajwang' ma bende duoko maggi nowuok e gwenge mag Nyanza. Skunde moko kuom skunde ma bende otimo makare. St. Pius Uriri ma bende nitiere county ma Migori ineno kanyo mean score mar nyakwar Mgajwang' oyudo kanyo 8.1. Nitiere skul mar Ogongo Mixed Secondary ma bende noyudo mean score mar 7.4. Ramba Boys nyakwar Mgajwang' oyudo kanyo mean score mano mar 7.3. Nitiere Wikoteng Mixed ma bende noyudo kanyo 7.2. Wiwa kik wil bende gi Nyabera Girls nyakwar Mgajwang' manoyudo kanyo mean mano mar 6.6. Puoch gi pak odhi ne skundego duto nyakwar Mgajwang' kanyakla kod jopuonjre mopogore opogore ma bende nonyiso duoko makare e penj mano mar KCSE ma bende nochiwo ayanga odiochieng' manyoro gi jatend migawo mar somo Migos Ogamba. Puoch gi pak noneno moko kuom jopuonjre ma bende nosebedo kanyo katimo nyasi ma koni kod kocha. Bende tich matek mane jopuonjre otimo wiwa ok wil gi jonyuol, jopuonje kanyakla kod jotend jopuonje. Mago gin e duoko nyakwar Mgajwang' ma bende ineno e wang' jowi mari kanya. Ang'e ni nitiere moko kuom duoko ma samoro na ipogo e mbui mopogore opogore mok adier. Koro mano e chal mar wach ma bende ineno kanyo.